Nyiswa ni to gin ranyisi mage ma japur mar rech kata japith mar rech owinjo bed ni ng'iyo mondo mi ong'e ni nitie kaka masira biro mbele, omiyo kik okaw okang' kata okaw okenge moko manyalo miyo masira ni juke. Owinjo bed ni otimo nade kapo ni oneno midhiero kabiro? Ang'o gini mowinjo bed ni koneno kata lokruok chal mar pi kata kit kaka rech bende nyalo bedo ni chiemo, lokruok e aluora mar namno. Ang'o gini mowinjo bed ni ging'iyo mar ng'eyo ni to midhiero nyalo biro koso ooyo? Mokwongo, seche ma we wachak gi gima kelo mano. Lydia, kapo nono ni chieng' orieny aming'a, to seche ma chieng' rieny, iyudo ka nitiere chilo madonjo e nam. Chilo madonjo e nam gi eki wuok kuom seche moko gin kembe mawito, maolo minyaga kata maolo chilo e nam. Chilo ma kamagi wuok kuom wan wawegi, nitie joma bende luokre e nam direct, nitiere joma luoko lewni e nam. To chilo ma kama biro kuom gik mopogore opogore. Seche ma chilo ni odonjo e nam, ka koth ok chwe, to gidhi giloso gimoro machalo otodo e bwo nam. Seche ma wabedo gi prolonged drought kata oro mochwere, ka koth ok ochwe, tiyudo ka otodo ni odhi olosore e bwo nam kacha moling' aling'a kendo onge gima chape. Ae bang'e, kik wiwa wil ni koth osechako chwe kuonde mamoko. Places kaka western area, kuonde mane masira notimore, koth osechako chwe. Seche ma koth ochwe, koth dhi e aore. Aore gi dhi e nam. Seche ma pi ni odhi e nam, pi mowuok mar koth modhi e aore ni odhi e nam, tidhi yudo ka odhi chapo kata odhi tugo chilo moro mane mar otodo mane olosore e bwo nam kacha cha, to chako dhi malo. Mano ema joma researchers kata jolony luongo ni upwelling. Seche ma odhi malo kanyo, to okelo gimiluongo ni low oxygen supply e nam. Iyudo ka koro rech ok nyal bedo gi muya moromo ma giyweyo sama gin e bwo pi. Ipenja ranyisi. Seche ma maendi osetimore, idhi yudo ka rech ok dwa nodhi piny mar pi. To ahinya ahinya, gini timore kuonde ma nam thany thanye. Kata kuma iwacho ni wi nam Gulf. Kuma nam ok tut. Ma kapo nono ni koro chilo ka, pi kata mana aore ma odhi otugore to odhi onjawo uchafu kata chilo mane osemoko piny kacha cha, to gibiro malo, ok gin kuonde ma bet ka tut. Areas machalo ka wi nam Gulf thoro bedo affected. Koro iyudo ka seche ma ma osetimore, rech ok dwa dhi piny. Gidwa ni gisik ka gin malo, ka gintiere e wi pi malo ka. Ok gidwa dhi piny nikech mokwongo gionge muya ma giyweyo. Mar ariyo, pi man piny kacha chande olil kendo otimo yugi. Ranyisi ma mokwongo mibiro neno, pi biro lokore rateng'. Pi biro bedo gi rangi no machalo mar strungi, chai mar strungi, kata coffee. Ranyisi machielo mibiro neno, ibiro yudo ka sechego pi kok en rateng' kata gi rangi machalo mar strungi, ibiro yudo ka en gi rangi machalo mar nyal. Gima nyal, nyal moro, gima nyal moro mako. Kopogre gi mano, ibiro yudo ka kapo ni pino ok okawo rangi ma awacho chien kanyogo, to samoro ibiro yudo ka pi chalo ka gima en chae ma chak ok oromo iye, ma pok okete majan. Oolo aola chak kuom pi, lakini chak pok orome maber. Yani en chai ma idwa ket mar chak, lakini pi, I mean, chak ok orome maber. Mago e ranyisi mibiro neno. Kowuok kuom rech, ibiro yudo ka nitie seche ma koro rech ok dwa dhi piny. Rech ni ania malo, kaka gichiemo bende biro lokore. Gimoro nitie miluongo ni behavior and behavioral change. Ibiro yudo ka behavior gi biro lokore. Ka ni ipidho gi, ibiro yudo ka kaka nyiche gin aggressive, kaka nyiche gi Giringo ka gineni kata kikelo chiemo dwa pogore. Gin dal, ok gimor. Ngeche ni nitiere gima rach mochakogi. Ibiro yudo ka gibiro ewi pi malo, kanyo koro gidwa ni mondo gigam yueyo gi ewi pi nikech muya mantiere e bwo bwoye piny kacha cha ok oromogi. Koro gidwa ni mondo gibi ewi pi malo mondo gigam muya mamalo. Sechego gitiyo gi muya mang'eny nikech they spend a lot of energy mondo gigam muya no gi e water surface. To muya no bende ok romgi. Kaka ung'eyo, rech en gima yweyo muya, but muya mana mantiere ei pi.